Oimore nyakwar Ramogi Ajwang'. Odhiambo ma kawuono wan e chenro mar wan wan wan. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng'. Wan ei Alego Siaya, kaunti ma Siaya ka, ei Karapol. An ka gi jodongo ang'wen madhi go godo mbaka odhiambo ma kawuono ni endi. Samoro dhogi omoko ni to magi to ang'o mwakete e nyimwa gi, waketo ang'o gi. Ang' nang'isi gimomiyo gino obedo ka, nikech wadwa dhi wuoyo e wach kong oseke. Kong oseke mwadwa go mbaka ne odhiambo ma kawuono ni endi, ma ang' wanawuoye gi jodongo man kae gi endi. Mana kaka iwinjo no endo nyakwar Ramogi Ajwang', chenro en mar wan wan wan. Adwa ni mondo jodongo gi endi omiwa nying gi Kwachako gi jaduong' ma tung' koni kwadhi nyime nyaka ang' wachop kucho. Jaduong' inyalo uro ne ji nyingi, in ng'a to iwuok e gweng' mane? An iluonga ni Ododa Mkidi, awuok Karapul, awuok e gweng' miluongo ni Ngoya. Eh, Erokamano. eh. Ng'ama chielo. Eh, an iluonga ni Charles Muhula. Awuod Alego ma jaseje. Nying mong'ere en Baba Yao kaka oganda ong'eya. Odiechieng' ma kawuono wachopo ka mondo watwage kod, kod jaduong' Rabala Kwasi. Owad gachieng'. Owad gachieng'. Erokamano. Aparo ni twak biro bet maber odiechieng' ma kawuono. Malich ahinya. Nyasach malich kwe. ahinya. Owad gachieng' amosi ni oyimore. Oyimore ahinya. Eh, an giluonga ni Michael Were. Awuod Ogut Kakoi. Awuok Karapul Kalwande. Koro nyinga mong'ere ahinya iluonga ni Were Achuth. Eh, to an ye ker ma Karapul. Mano. An iluonga ni Sylvester Otiato Wiro. Amor karomo kod jalendo James Kabalo wadga chieng'. Anene pile ka pile ngeso mok alew. Jano miya nyiero ni ja- Jadoho ok go oriti. Eh, mana kaka iwinjo nyakwar Mgajwang' iwacho ni jadoho kigo oriti mana kaka olero noendo. Jadoho kane igo oriti tikelo lweny e dala malich kata dalano didare adara. Bas wadwa ni wago mbaka ewi wach kong oseke. Jaduong', Eh. kong oseke ne en kong'o mane? Kong oseke nene en kong jodongo madongo mipime wach. Ma kata uluongore joka ng'ato to upime wachu maka kata mon ong'eyo kata ng'ama nadi. Eh, emomiyo ne wakele ni kong oseke. Eh, Mi inyalo imadhe ji adi kama? kong'o ne ni madho kata jabich kata jauchiel. Mon be kobiro to nyalo bedo ibwo i- mbeleu. Eh, ka gibet ka gi- gikadho to girony e bwou ok gichung' eh Ma ng'at ma madho kong'o ka koro an kwasi war gachieng' akawo ma koro amadho kamaendi to an mana kenda dalana ka be onge ng'ama luongo mano ok kongo seke. Mano ok kongo seke mano kongi gi chiegi ma kata idwa na nege ng'ato. Mano ok kongo seke. Eh. Wa mano jamadho kenda mano mara mano ok kongo seke. Mano kongo seke oseke ne joka ng'ato bet go piny Eh. kata gosiepene miluongo kaka koro kilo menyo luongowa ni to waporo wach. E, wendo na biro biye uru to luongowa motelo to wabet kaka ang' nolos wendo to mana un kendu isiri. Mano nene kongo seke nikwop en kongu mbare mochiel mako kongu busa momoyo momo tinyuowe. E, en mana kal kod bel ka ise Mochiel. E, mochiel ma kisemadhe boromo wang'i maber tiwuok iolo pi kendo iduogo mani kongi ni goseki. Pastor Korom Joka pani winjo ni ne en kong mbari, kong oseke ne en kong mbari, kong'o mana mochiel ema ne iketo koro koseole kanyo to ji madhe kanyakla. Chuo ne luongore to gimadhe kanyakla ma in owuon mipani kong oseke ne en kong'o minya bedo ni imadho mana dalani kendi, mano mana mari, mano ok kong oseke mimadho kendi no endo. Kong oseke kaka koro nwabedo jodongo gi endi, to ineno ka ambe an goseke na ka, to osiepe ka be ng'ato ka ng'ato ni goseke ne kaendi. Mano e kaka nimadhe, to ne ok madhe o, ni madhe mar tugo. Ne imadhe ka nitiere mbaka moro mane udwa go kaka joka ng'ato. Nitie mbaka moro mudwa go kanyo kaka joka ng'ato, koro ubedo kamoro achiel ka umadhe. O, gin weche mage mane samoro o, ji nyalo wacho kata mbaka mane kata twak mane ma ji nyalo bedo godo e seche ma kongo oseke? Sa kongo oseke ne inyalo kuodho dala kata dhako moro madhi marach. Ma chuny ji ok oyie Mm. to jogi osebedo madongo ma ok nyal riembo. Mm. Tikuotho ni koro min Anyango ni ma kata ojajuok to hingo riembo jogi gi koro dongo dongo ni gitome nadi. Mm. To ikuodho kanyo to gima ukuodho kanyo Mm. kaka joka ng'ato Mm. to ung'e chunyu to koro iluore kanyo tiyeye. Mm. Eh, emomiyo nidwaro kongo sekeno anyuola. Mm. Eh, ka en malich to anyuola lilo. Mhm. Eh, nikop anene kuom wuonwa maduong' Lolola, Mm. to anene kuom kwarwa Mm. Muyengo wuon Olunga, Mm. kata Wanjawa wuon Musonga, Mhm. ka gikuodho dala. Nitie kuodho dala. Eh. Koro kae mane idhi irie weche. Eh, kama nirieyo weche Mhm. e kongo seke. Mhm. Eh, Weche manowach ka kongo seke ka, ne girume kongo seke ka, koso ng'ato be nyalo dhi dolore godo gi min ode. Owacho ni, "Hey, owada min Opiyo, ne wabedo to awinjo kiwachi marach, timni no ok be, ok be ng'ato nyalo dhi wache kucho." Koso, mani en chemba eh, mane ni kuodhe ma ng'at mane ne nyalo wacho wach no oko. Mm. To ng'e na ndhoga ma kata ka kendo chieng' moro kongo seke moro bede midwa kuodho dala. Mm. To kukele. Ok luonge. Eh. Nikop en andhoga obiro tuomo. Ong'ama nono. Ong'ama nono jakuoth andhoga ka dhako. Mm. Eh. Ma ng'ama nya turo bat. Nyalo kelo yamo marabet. Emede kamoro kanyo. Eh, abe kamedo Eh. kaka jaduong' Charles kata baba yao. Eh. Nyakwang'e ni kongo seke ni ni en ang'o? Eh, ne nang'o? Namba ariyo. Mm. Kongo seke ni nobetie ang'o? Mm. Kwarango mbele wa ka, Mm. wan kod gimiluongo ka ni mbir. Ma mbiru. Eh, mbiru. Neno, mbiru ni Mm. koro waneno kaka kete mwaneno gi Mm. magi mwaluongo no, no seke. Oseke. Eh. To seke ni kong'o manolos chande ni oli mbir ka. Mm. To ka iye ka noseting'o kong'o ma, ma, mochiel chande molos maber Mm. ti ole e mbiru ka. Mm. Ka ema ne koro jodongo ne betie Mm. to koro kila ng'ato ne bet kod oseke mineno kete mineno Mm. wa, waneno kanyo. Mm. Koro kete gi ema iyudo ka jodongo ne ywayo godo kod ang'ono Kong'o. kong'o mani mbir kacha. Mm. To kache mane koro sama giywayo cha Mm. to kelo picha mantie gi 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 mane giwacho. Mm. Ang'o miwacho gini kama? Mm. Niyudo ni sama nimadho kongo sekeno, wan kod gima niluongo ni nagwata bende. Mm. To ng'ama miyo moro be kaka yuochewa ne betie kanyo ma en tije ne meda meda pi ka. Mm. Mm. Ineno? Mm. Koro sama omedo ga pi tiyudo ka wan jodongo nwatimo E kama. uteng'o. Wateng'o kama, Mm. watimo nade? Mm. Twaywayo. Mm. Sama wateng'o twaywayo no, Mm. twaluongo nyawegi, Mm. min, ka, min joma kama. Mm. Bi mondo aneno ka pigni otime nade? Mm. Odok piny. Mm. Ko to olo pi. Mm. To iywayo. Mm. Koseywa, Mm. to kendo wadhi mbele go mbakawa. Mm. Koro wadhi penjo mari. Mm. Ni madhe kang'o matimore? Ka ng'ama timore. Ayuda, yuda maber. Kang'o ma Mm, ka ng'ama timore? Eh. Koro kamede, Mm. kong'o ni nitie ni madhe parts ariyo. Mm. Nitie wach moro ka nipimo, Mm. to iyudo ka joma mine ok ne dwar. Mm. To nitie wach moro ka nipimo, joma mine moko ne dwaro. Mm. Iyudo ni chieng' wach moro iyudo ni iyudo ka mine moko koro bet, gibende giwinjo wachni. Mm. Winja? Mm. To moro ni wa koro ikuodho piny, Mm. koro ok odwar mine. Mm. Koro idwaro jodongo piwa. Mm. Kata jama ng'ama medo pi chande, Mm. tije mana medo pi to kosemedo to olal. Mm. En ibiro mana luonge ni nyaka mahama, Mm, mm. bi mondo imed pi. Nyauyo mowa gi lep. Wa nyauyo mowa gi lep jowa. Ang'o mane Nitie kelo koyenyo gik ka. aina gi? Eh. Samo nitie iyudo ni kata samoro joka ng'ane ne laro lowo. Mm. Eh? Mm. Ahinya yudo ni ah, nyar wuod ng'ane ka ng'ane kata nyar ng'ane manokendi ikechwa ka. Mm. Jajuok. Mm. Iwinjo? Mm. Osenyuolre kar kae to jajuok to oido. Jodongo ne bet piny to gago wach. Mm. Sama gigago wach to ne gichopo e paradi. Achiel. Achiel ni watim kama. Mm. Sama ne jodongo bet piny bowacho ni watim kamano, mano e gima ne dhi bet e gweng'no. Mm. Kata kowacho ni koro iriembe, ne nyaka koro riembe. Mm. Ineno? Mm. Mar adek, Mm. sama ne jodongo poro wach kama, ne inyalo yud kata ni nitie miyo moro mane chuore ne notho. Mm. To ka chuore notho, to koro ng'e ni wan piny masani iyudo ni ng'ato ok okaw yuore. Mm. Jodongo ne bet piny kaachiel to giwacho niya, od ng'ane odong' nono. Mm. Wan kaka jodongo, waneno ni wuodwa ma ng'ane ng'ane chande ber ka kaw yuore ma ng'ane. Mm. Iwinjo? Mm. Koro ka jodongo osebet piny, to ka ne kelo koro cases adi? Ariyo. Mm. Iyudo ni samo ng'ama miyo chande, obende wang'e omako Wuoyi moro machielo kata yuore moro machielo. Wan wadwaro nonyango ema okawe, kara en to odwaro Otieno ema otimo nade? Okawe. Okawe. Kanyo iyudo ka koro jodongo ne bet piny, gin gineno nonyango donge? To nyako to neno ni Nitie. Otieno. Koro niluongo nyako chande to ne tedo chiembe moro. To kosetedo chiembe cha, to okawo chiembe chande to otero mbele. Jodongo kobet kama, to yowuoyi obet kama. To chiemo cha iting'o, to nyako cha ting'o chiembe cha, to tero kuom wuoyi modwaro ma yuore chande, to oketo mbele ne. Wan ng'e na wayiero nyango. Lakini ng'ama miyo cha to tedo chiembe to otero notie. Ong'iso godo ranyisi ni en to Otieno ne ma chunye nitie. Otieno cha ema chunye Ok timo onyango nade? mowacho ni. Koro jodongo bet piny, to penjo Otieno Otieno, sama giloso cha to oseke timre nade? Oseke dhi nyime. Sama gibet piny chande, to gipenjo ni ah, Otieno, ma wuoda Motieno, ero yuori, ero ero, Ondong'. okay, ero kelo gimo mbele ni kanyo. In thuolo. Jodongo owacho niya, an ok an thuolo, kata an thuolo. Gigine, duoko ne bet adi? Kowacho ni ok en thuolo, to jodongo penje niya, ok in thuolo nang'o motimore? To owacho ni an samoro ne pok adhi kamara, samoro ne pok atimo achiel ariyo adek, samoro mago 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 ma. To jodongo ne wacho ni a an owad in in wuod owadwa, achung' ni e dier. Iwinjo? Jodongo kae to ang'o madhi mbele? Oseke dhi ga mbele. Tiyieng'o tima imadho. Koro iyudo ni in a society kama ne ji odakie kamoro achiel, ne jodongo kobet piny, konyruok ne yudre i yo mapiyo piyo noganda kata kama kamoro remie. Jodongo ne miwa gigi e bo kama dala ma lwedo neno remie, ka jodongo ne noriwore, to ne giumo dala owadgi ma kama rem cha nitiere koro nene bet ni koro onge. Mier ne dhi adhiya ka. Be ne nitie ng'ama ne abukore abuka niya, en ka koro ondong'e, yuore cha, ma chi owadgi cha ondong'e ni ah, yuore ni dwa ni mondo odag kode, en ma koro dwa tero chi owadgi ni. To owacho ni ah, an to ok an thuolo. Tipenje ni to ok in thuolo nade? Ni jaoda ger gi ger ma ok nyal nyal, ma ok anyal nyal. Ka koro sani, piny masani, iwinjo, ndalo ucha opogore gi sani. E ndalo ucha ne dhako nyalo yie tinyuomo nyieke, ikelo nyieke. Sani giger ka kwach. Sani giger ka kwach ma ka wacha wacha mano. Wacha wacha mano idwa medo nyieke. Gima dichielni ga alot michamo. Gima dichielni ga alot mana yadho yieyo. Yadho yieyo ema idich ichamo ka e. Kato kaka ne idhi nindo cha, idhi ninde chuth. Idhi chibli. Yadho yieyo modhi ng'iewo. To poro ni e gine. To ichielo go chiemo mamit. Be nitie chon ndalo cha, ng'ama ne nyacho ni chiege ger ma ok onyal, ok onyal tero, ok onyal tero yuore. Be ne nitie ga joma ne chalo kama. Joma ngoro gi be ne nitie chon. Koso tinde ka gintie. Ibe kitho ibiro na dwaro ni mondo oteri. To iwechene madongo gi ema ture. Ture bu kata janeko minyako neg nikwop ka an olak otero. To chuno ni ibiro riwogi gi ring'o. Iwinjo? Ring'o ibiro dhi nyiewo to en janekoni. En ema otedo ring'i i dalane ka. To nyieke molag cha biro to gichiemo go ka. Koro dichuo dong' nindo i dalane ka. To nyieke cha dhi adhiya kosenindo ka adek ariyo nyaka kiny ng'ani wuok kendo dhi dalane matin. Mina jaduong' cha gino, jaduong' medna kanyo kato jaduong' matung' cha be chak ibi mina chako bi omedna mbaka moro. O kane nilako tiriwo mon gi. In ema idhi nyiewo ring'o tikelo ni chiegi maduong' machachni. To tedo. Koro bende kelo ni chiembi duol ichamo. To mon gi to riwo lwetgi kado ka. Nyaka wahia. Bende nindo om jama nyasi. Bolos agulnigi. Aeto koro chi owadu milagoni en odok kadalani. To itiduogo idok inindo kadalani ka. Koro nyaka item matek bu tim paro maber bu riw arus. Ma ko jani otami riw arus ok idog kucha. Ketho yath. Idwa ni yath ma nyasi ni oti. To otiyo mana otieno. Mina jaduong' ochako chiwore kamoro An ka nitie godo ka. Oh, in godo. E chiwore kamoro. Wach mar Lakoni naneno ka niyale. Sama iyale jodongo ka dhako ma jodo nindo ni. Oloso kong'o otere e swandha, koro jodongo bedo kuro. Jodongo wacho ni "Ah, ng'ane en bas ng'ane. En mobedo ng'ane. To koro kanyo ma min wacho ni "Ah, an chunya dwa na ng'ane. Ok iweche kata adek ang'wen. To kama dhako wacho jodongo ni "Ah, ng'ane chal nadi, ipenji ni chal nadi. Ah, an aonge tabu. Idhi ng'iya inyo nanga mar afuong' mar gini mar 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 gini nanga. Abongo. Abongo. Abongo eh. Ibiro kodo ikelo diel iyang'o. Iluongo weteni. To utimo ang'o? Iyang'o dieni chieng' miyang' dieni ka. Nyithindo ma odno ok chiem cham dieno. Gino chiembgi na ka odayo kata ka yuori moro kod yuori machielo. Koro kisetieko wach ma kawuono no kiny ilielo dhako ni kiseliele. Aya. Tieko ndalo adek ang'wen. Ka en yo mayot na gima ogak thurgi. Koro oweyi ot ka. Odhi omo gweno thurgi. Kelo buloni. Oseomo gweno. Otieko yo. Koro chieng' machielo. Utedo kata wik achiel ka. Koro ah gonyo wadhi neno nyang'ane mane manyieki cha. Kucha itelo koro inyiewo chiemo. Luong joodi kata gweno mibulo ichamo gi oweteni. Mano e kitieko msango mano ng'ama ochiko yo. Mano kaka koro ichiko yo. Eka ichiko yo. Aya, waduogo e kongo seke. Kongo seke. Koro kwaduogo e kongo seke, dung' waseyudo ni kongo seke ne en kong'o nyakwar Mgajwang' mane ok madhe amadha aoyaye kamano, ni imadhe ka nitie gimomiyo ni imadhe. Nitie wach moro mane iloso e dala ka, koro jodongo ma dala ne bedo piny to wacho ni ooyo, wan to o nyaka machalo kama kama kama, o Nyamigori kata Nyalego o owa gi timbe maricho e dala ka. Nyocha kineno kaka otimore kaendi gi nyieke, ichak ineno kaka otimore ka gi chuore, nyocha ineno chak otimo ki ang'o ang'owa. Koro eri puodo wach kata ing'iyo kaka dang' kony wachni. Mano achiel kuom gima nayudo ni ne timore. O, wachak wayudo ni e konga oseke niendi ne en kama ne en kaka yo achiel mane kelo jodongo ma dala moro achiel kamoro achiel donge e koro ukelu kamoro achiel to umetho kamoro achiel to uloyo midhiero mogore kuomu kata pek ma un godo uloyo kamoro achiel. Kongo oseke niendi ni imadhe kanye? Ni imadhe i dala e tie chiel koso oko mar pacho? Erokamano jaduong' Kwasi. Nitie kamoro ma very important ma waweyo to ok wamulo kaka duogi penjo mandi mari no. Kongo seke kane jodongo nobet piny, ne gin ga kod paro moro kendo achiel. To paro man odong' mok ma pod ka wawacho en ka. Ineno ka sami iyalo lowo, idwaro jodongo. Jodo? Jodongo mage manobet piny kinde mane ipogo ang'ono? Lowo. Maneno ka jodongo ne bet ga piny to wacho ni lowo ma ka ng'ane oro bed ni ipogo kama kama to bed kama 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 kama. Jodongo ne bet piny to gin ema ne giyalo ka ne gino bet katimo nade kaka ipogo. Iwinjo maber? To sama ne mano timore kamano, chieng' moro kata ka wach owuok, tibiro penj ni jodongo mage manotimo nade manobet piny kane iyalo lobni. Sani koro ibiro wach ni Charles Muhula ma en baba yao ne nitie. Jodongo wetena mang'ane ne nitie. Iwinjo? Koro sani ema niwacho ni jodong kara mane sama iyudo sama jodongo madho seke chande, magi kit weche mane giwacho ni ng'ane odhi oger kama, ng'ane oger kama mondo gima kama ka chieng' moro otimre nade, owuok, titimruok nade, tiwuoye. Ipenjo penjo, ni madhe kanye? Kong'o kata kongo seke ni madhi duol. Jodongo ne budho ga i duol. Duond jaduong'. Duond jaduong' e kama kelo kom niya, ni sama jadongo bet chande to jaduong' ma wuon dala en obet e kom nyaluo. Nikech dala ne mare. En koro obet e kom ang'ono? Nyaluo. Sama obet e kom nyaluo no, en ema koro obet piny ma en ema koro host wende. Magi jodongo te gin wende. Sama mago ne timore, mon te ne koro onge kanyo. Ne gin e utegi. Winjo? Mano winjo kiwacho niya, ni kama jodongo betie, kata nyathi ok bedie, kata mon ok bedie. Iluonga nyal kada, bi ane ka, kel gima kama, to kisekelo, Tigo midoka doka. Igo midoka doka. To mano ema ne iwacho niya, jaduong' ok ne bed gi dhako adi? Achiel. Ma ka nobudho gi jodongo tiwacho ni nyaka ma kama otho. Nikech ibiro wuok ng'wech. Tiwega jodongo ka. Ma gwe mbiru ni Gwe kabisa. mbiru bedhe. Agwe mbiru ma dhi kabisa. Kanye mane kelo niya, jaduong' ne dwa ni bet kod mon ariyo kata adek ma kata kunyo ni nyausongo tho, ting'e ni nyal kadap to pod nitie, pod ok idong' musumba. Ok ibuok ahinya. Ok ibuok ahinya. Yemiyo ni jadhako achiel en ka sama jodongo wacho wachgi, en obet e dhoot. Ma kan ripot odonjo, Ya mano kuma nuchaye jomon achiel achiel ya. ma kan ripot odonjo ni ng'ama kama otimre kama, to en odhi adhiya ok ochap jodongo kama jodongo betie. Mano wach malich manade. Be jaduong' cha dwa medo gimoro? Amedo. O kongo oseke ni kaka nitime ka piny ochiek. Ka piny ochiek. Jaduong' ng'ane nogolonwa chuoyo mokwongo. Koro oloso kongo fwachra. Kongo ni en oriwo ramon koro onge wach moro siri moro. Mano itime kamano. Aya mar ariyo. Ndalo ma piny ochiek. Ndalo piny ochiek. Moro be ikete. Igolo kal. Igolo osegol bombo osekel osadin. Koro Kongo mose oseke atwo. ilose gi bel. Go kal. Gi kal. Tichiele. Tichielo. Koro idhi golo bel gi kal tichielo mana ndalo ma piny ochiek. Koro jaduong' ng'ane. Wakwongo Koro bel gi kal mochiel ni miluongo ni kong mbare. Kong mbare. Koro mano mbare. Koro jaduong' ma wuon ng'ane maduong' en mokwongo fwachra galego. Kata ni koro timno odu. Gin dhok ariyo. Aya kanyo mon bede kijande be wacho wuon ng'ane kijande wan wamadho thing. Kosa gi sama modong' gine thago gine tie achiel. Koro kijande mano kijande mathingo. Mano ma gwen chamo. Gwen ne chamo oganda kindeno. Chamo thing. Aya kae to kae tieko mana wadhi ka wuon ng'ane gichwa kaka gilure. Nitime kamano. To kata kendo itimo na tinde gol bel oko. Opon to gilany lakini makan ng'ane an gi wendo nyara oredo biro iluongo jowadu ilose matin michamo iduolno. To kong'o ni madhi swandho mag gini ma sekene. Eka mang'eny ni madhe kaka tin. Kane imadho kong'o ni bende jodongo pakore, jaduong' malo pakore ja. Ododa mkidi. Pakri. Iluonga ododa ng'at monego aidha mopogo agulu go dhako. Osiepo okelo kochanda. Ng'at moyisa puoyo madhamo na gigono ni chiemo ni nendo nindo mana ka. Iwinjo? An osiepo iye kogutu mulango ongorusa. En oti atiya holo tem ma Jaduong' opakore kama ber ahinya. Kendo wayudo gima kongo oseke en. Iwinjo ni en kong'o mane iloso gi kal to gi bel michielo achiela kosechiel to loso kong'o miluongo ni kong'o mbare en mane iole e mbiru ka. Koro gimineno ma wabedo go machielo agulu ni dholuo maler luonge ni mbiru mane ikete kong'o ni. Koro mano mbiru to koro oseke to en ma. Mating'o ni nyakwar Ramogi Ajwang' mae oseke kata ma jodongo omako gi ma oseke. O kede mineno ni endi iye otuch ma kabedo kata ywa kong'o manie mbiru kacha ma madhi. Mane kaka ne gigi bedo nyakwar Ramogi Ajwang' to ne en kong'o mane kelo ji kamoro adi kamoro achiel. Anyatho totni adongo adoga rom gi nera mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile nan James Rabale nyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Watude kina juma manyien mubuchako wabedo gi chenro machal gi maendi. Kwa kiwango cha 1.2% ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14.